deliver him to the house at 2:30 tomorrow. Oyangore ni japuonjre ma noyudo ka onegi e mbalariany ma Multimedia Sylvia Kemunto ne ode kendo goyo bindi ma owito ngimane. Ma oyangi gi jotim bero ma otayo chenrono e kar kano ringre ma Montezuma e boma ma Nairobi ka okinde familia no osingo mar keto bura motegno ahinya ne mbalariany no kuom rem chiwo arita mowinjore ne japuonjreno. Lydia Okeyo nigi mathoth. Ne en lit kod kuyo e kar kano ringre ma Montezuma e boma ma Nairobi. Min Sylvia Kemunto nenre ka opong' gi mirima ahinya koyudo nonro matut ewi kaka noneg nyare. Bero mar ringre Kemunto notim gi jabero mar sirikal Dr. Johansen Odur kokonyore gi jabero mar familia no. Jobero go yango ni nonro nyiso ni Kemunto ne ode kendo ogo bindi mochuo wito ngimane. Kalutene koti ni kod ranyisi ni notemo geng'o nek makamano. What we found that Sylvia had multiple injuries which were caused by blunt objects. There were injuries on the head and on the limbs, upper and lower limbs. Apart from that, there were also evidence of strangulation. We saw injuries to the neck, which we see in people who have been strangled. She also had what is called cyanosis, someone who was not having oxygen at the time of death. So with this, we conclude that what led to the death of the late Sylvia was strangulation on top of multiple blunt injuries. Gikwedo mago mosebedo kaliekore ni Kemunto nonyumore wuone tangi mar pi mano oyudi e ringre ni kendo ne opege kinde mano owito ngimane. Weche magikwedo ni okadieri ka bende giyango ni onge fuoni mare moramora ma olalgo. And we examined the reproductive system of the late Sylvia, and I can confirm to you that there was no evidence of someone who was pregnant because the cervix was closed. The uterus was also non-gravid, meaning that the uterus which was not having any baby inside. This is a person who had injuries prior to being found in the water tank, meaning that the injuries were preceded being found in the water tank. Okinde familia no singo keto bura motegno e mbalariany ma Multimedia kuom rem chiwo arita makare ne japuonjreno ka chal mar kaka noneg Kemunto bende gi chich ni ne ok nyal tim gi ng'at achiel. We are satisfied with the report. Whatever they have given, that was our suspicion. Okinde go yango ni nek mar Kemunto no time ode mar nindo mantiere Multimedia e kano ting ringre e bag kendo otere oda chich Eric Mutinda no temo tino wiye gi bag no kaka pilo bang'e no kete piny. Kane pinyoru yangore ni no ting bag no nyaka orofa mar 4 kama nitie tangi mar pi ema no nyumi ringre nyanno. Where was the school administration? Where were the school guards on that material night when this struggle was going on? This happened during the day, not at night. Nobody saw when all these things were being done. Water tanks in institutions are properly manned and kept. Why? Anybody can go there, drop poison, and kill the whole university students. Okinde go kwa oganda man kod nyalo konygi konyo familia no iko Kemunto kaka unjore ka bende gisingo makoburano ma onge chudo mora mora kalore gi chal mar min Kemunto. En miyo man kende mageno mare na ni kuom nyare no. He has opened a pay bill called Sylvia Kemunto Ayaye, pay bill number 806 2295. Call upon all the women legislators. We call upon all the women organizations to come to the aid. Ringre Kemunto ibro ike gweng Makiamokoma e kaunti Makisi. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Erokamano nyakura Ramogi, dakika en 23 bang' saa 3 mar otieno. Weche manyien